Jatend piny William Ruto chano timo limbe mar ndalo ang'wen e piny mar China juma mabiro kochakore chieng' tarik 22 nyaka tarik 26. Limbe mogwele kod jatend piny mar China Xi Jinping. Mae biro bedo limbe mar Ruto e piny China e thuolo matin ne dweche 6 ka limbe Ruto mogik e piny China ne en dwe mar 9 higa mokalo. Kane ochopo e romo mar ohala, to limbe Ruto e piny China nyiso ang'o ne piny Kenya ahinya to e kindegi ma piny Amerika osebedo ka gore lweny mar ohala e kindgi koda piny mar China. Sharon Ongao kolo wachni matut. E limbe mare mochano timo juma mabiro, jatend piny William Ruto biro limo piny China mana bang' dweche manok tok kane ochopo e romo mar ohala matudo piny China gi pinje mag Afrika midendo kaka FOCAC e pinyno e dwe mar 9 mar higa mokalo. Ma en limbe moyiedhi ma jatend piny timo bang' kane ogwele kod jatend piny China Xi Jinping. Wach ma jalonye weche mag tudruok e pinje maoko Gordon Kachola wacho ni keto piny Kenya e opara manyime. Mondo mi ker yud state visit China en gino mais nitiere gimonyiso ni piny Kenya en ne pinje maoko. Inyapano no yudo state visit e piny mar Amerika, iga pok oluoro chako yudo state visit e piny mar China. Kata kamano, e kinde modhi e piny China, en gino mane ma jopiny nyalo bedo godo ni limbe no dhi kelo? Number 1 en tudo winjruok mar Kenya gi China mondo akuma entie osude ngadho mamalo. Number 2 en neno ni gigo ma Kenya, projects ma Kenya nosechako to samoro pok orumo odhi mbele. To ginyadhi mbele nade? Projects gi nyama dhi mbele ka sani Kenya ok nyadwaro gowi. Kenya bro dhi manyo kako nyadonje gimiluongo ni PPP, Public Private Partnership, mondo mi joelni makocha obi otim projects go otieki. Kagisetieko to koro gine magi bro yude yuto for a period of time. To jo Kenya bendo rengo ng'eni e seche mwowuoye ni kapok ochopo kuno wan gi gop jo China marom nade, to mpango wa mar chulo gopego en ang'o gang'o. Dipo ni achiel kuom gik modhi discuss en kaka jo China nyalo medo wa thuolo moro matin mondo wayud kaka wachulo gopego. Koso en adhi kawo gowi machielo, kawo kamano to en ang'o kendo magi nyalo discuss mopogore gi mago. Limbe Ruto bende gedo ni biro kelo tudruok makare gi piny China, ma ochore no uchumi mare osebedo ka dongore e thuolo mar namba 2 e piny ngima. Machiegni ne, pogruok mar ohala osebedo ka mienjo e kind piny Amerika gi pinje mopogore opogore, moriwo nyaka piny China, kaluwore kod kwan atamalo ma giketo ni mwandu madonjo e pinjego. Lweny magore kind China gi US, ka Kenya obedo strategic enough, to Kenya bro benefit. Kenya bro benefit nade? US ne chiwo development aid masani thothne molo atamalo 70 sani osegol. Koro development aid ni Kenya dhi manyo to ere kaka ginyalo fill gap manyowe gi piny mar US ja. Kamano achiel kuom gik ma an gadie ni tero ker US ni tero ker China mondo mi gaps manye koro owe gi USAID, US in general, mondo mi oyud kako nya fill gi, mondo mi kick budget madhi bede midhi som dwe mar 6 bed gi pek ahinya ne jogo masolo osuru. Kakero kotimo mano to wadhi yudo pek moloyo kata mane wayudo higa mokalo e osuru midhi chok chakre dwe mar 6. Aneno ka gima Trump dwa ni mondo duok ji te e piny ngima e mesa mondo otim negotiations manyien kuom tariffs mag ohala kata gik michaje wi ohala matimore kind pinje. Nikech king'iyo piny kaka mar China oketnegi 145. Koro kikompe gi marwa tineno ka gima chalni joka ema ne gidwaro mondo giri negotiate go, to nikech ok ginyal timo gi kendgi, koro chuno no kelo the rest of the world e mesa mondo ji negotiate manyien. To an kang'iyo to aneno ni ma opportunity thuolo makende mar Afrika mondo ka ji te odok e mesa to Africa negotiate kaka African Union, tok Kenya kende kata pinje matindo tindo gi kendgi. Wenge duto koro rito ber ma piny Kenya biro yudo bang' jatend piny tieko limbe mare e piny China juma mabiro. Sharon Ongao, Ramogi TV. E weche limbe machielo en limbe mane jotend siasa ma Migori kamoting'o gavana